Crispin Uchilangeni sa oseringa dong mana ida kachel kento ne gubeno de yueyo tada winjo patch George Mbuta one gubeni ka wonu kaka jo UDA ori ure kod jatend piny Kenya mabene jatend duon bura ka entiere alwora ma Kisiudu ching ma kawuono chenro mantiere kar kae deponi en siasa ma osechako kose nango mwaneno sani katimore jatend piny Kenya odok ewi sunroof mare kendo dok ewi nyamburko parono mana kinde machuok kane yiero mokalo pogo chopo kare ami thuolo mar dakika achiel kende mondo mi lera kanyo kaeto bang'e wakaw yueyo. Erokamano, wang'eyo maber ni sani nyoro president no launch gimiluongo ni last mile connectivity manotim Nyang'eni mantie Kituti Chache constituency may benefit more than 30,000 Kenyans in Kisii County. Nya launch the dormitory school marnyiri manyawadhi kopogre gi mano nochako the program mar 6.73 billion for electrical connectivity. Besides that one, Ditiere Ndara Manyo launch, and a lot of activity are happening in Kisii. It is giving back to the people and having to kapok yiero chopo to wacho ni tang'o mane timo ne jo Kisii. Mar ariyo ne ung'e maber ni nitie lokruok mar cabinet kama ne former minister was sent home to wan gi new minister manyien mar education. Mabai good luck right up he was one of the running mate mar Machogu. Koro wuoth ma jatelo timo Kisii ni otime Kenya mangima okonli Nyanza Kisii ka kapok nobiro Kisii nye entiere Murang'a to nye entie Embu and the migrator Mount Kenya. As he finish Kisii one ge plan mar timo kata Homa Bay, Siaya to gi Kisumu. Mabro Biro 27th and 28th of this month. Gimati Moren is some more, when you look at the last cabinet, Kenyans were not happy with them. A lot of projects Pasai cannot team, or there were no awareness, nobody created by them. You look at project worth more than $1 billion, $2 billion to $5 billion. Itimoge Bomesa. Koro George Mbuta kawa chomo kama kawe yueyo gigi duto kama gintiere jatend piny Kenya sani koro timo awareness kozote mutich ma jatend migao machielo nikech kama nigi mano kotim kinde mokadho enang'o motimo sani yeye enang'o motimo Nyanza sani sama wueni ka en Kisii kaeto bang'e odhi Kisumu kod Siaya en siasa mar ikruok ne yiero mokalo to kinde en sani ko sani en sa mar tich. En sa mar tich ing'e maber ni sani en sa mar tich yiero pod boro yiero 2027 ma 3 years from now to kaka wuon piny embe nyako dhi e ground mong'e ni tije gi pesa ma jopiny ochoko more back to jopiny mar timo project gi are they meeting? Are they doing the right work? Are they fulfilling the right purpose? What he's doing is launching projects and monitoring the projects mantiere. Erokamano. Oda ne make gi kanyo mondo